kuma manone jotende waseneno kata mana jod bura mabende nochune gi kum sani koro kata mana MCAs mabende osebedo ka ok chope dwaro margi bende ochune gi kum. Inyalo kata mana penjo ni mano bende en ratiro manego bed ni giyudo nikech ineno ka MCAs mamoko nitiere committees ochiko moko nitiere committees aboro to bende wan duto te wang'e ni sitting allowance committee ka committee bende nitiere. Awinjo mana pachi kotenre gi mano Wilberforce. At least for the first time Ojuko yeni ene government not amorisi chomokwongo namba mara ariyo chalo gimo chako campaign e Babo Owino, that is fine but ka wadoke main point meiketo e maneno ka jogo ndike gazette no kata kipenje nawinjo koluongore ni en jatele party moro mathin ba makia kata nyinge to wacho diem ingen party ka party nigi chik party ka party nigi chik kata mare matin no embe kodole kamoro ka jen be magi chik ne koro ka waseyudo ni MCS moko ok dwa luwo chik mar party wa mar ODM ingen an live member mar ODM no in life member ODM is me is ODM onge wach moro mopogore en ni to geno mara ni bende biro bedo ki iluto mbule yiero mag gwenge machako tarik 27 macha no se bedo closed en ni ka ulweti ticket to wach room en ni ka wan gi MCS makoro odhi manyo handouts e Kenya Kwanza e UDA to watimore nade wa release gi to gidhi mo os nikech party ka party nigi chikne kata mana MCA kata mbunge mar UDA ok nyal bire ODM to kineno jogi dhi ODM dhiku jogi dhi manyo igi koro wagolo gini sawa undu manyo gimo handouts nikech handouts to ngenye e Kenya Kwanza ka pesa michulo lakteche maonge to mag handouts to nitie momiyo MCS go ringo dhi kucho koro gin giring gidhi giwenwa party wan nikech nitiere gimiluongo ni bedo jakanyo mar party Sharon ok dongi bukri wach ni baba wani rating to aneno jaduong' moro malando koro awe baba wani nikech roting adhi malando cha kaki malando ne magi dwaro MCS go eko odhi kucho te nikech party nigi chikne maka ok inyalo luwo to ka in ng'ama honorable nikech awinjo ka giluongre ni honorable members look just resign honorably mondo idhi e UDA